BKE miapachi kotende gi weche manyien mawaiko ni odiochieng' ma kawuono. Machiegni nyinga en George Bati. Orani wadhiane kaunti ma Migori kama alam mar ringre ji 11 kata alam ni ringre ji 11 manowito ngimagi bang' masira timore Migori Nyakwaramogi dhi nyime gi sani alap ma Migori. Masira ma koche notimore tarik 8 mar dweni bang' lori manoting'o ochele ne bregi ochot kendo tuomo ji geche kod apiko e boma ma Migori. Orani watude kod jafumbo marwa George Juma mabende nitiere kama itimi alam gi sani mondo mi nyiso ni to chenro mar alam ni ochopo kanye gin ang'o gini ma iwacho ne familia manowito jogi kaachiel kod jogo mabende samoro ni kod paro ma ginyalo ng'ado ne jopiny marano ni masiche machal kod magi ogeng' e kinde mabiro ok mana e Migori kende kata mana e gwenge mamoko. George Juma, amosi ni misawa kendo adwani mondo koro ami thuolo mondo ipimne Nyakwaramogi ni to gin ang'o gini matimore e kinde ni ma alam obagi ne ringre ji 11 manowito ngimagi bang' lori gweyogi e boma ma Migori. Juma. Erokamano awinji makare ka wuok e lap maduong' ni mar Migori Stadium kama bende chenro no mar alam mar ringre mag jogo mane owito ngimagi e masira no mar apaya manotimre boma chien tarik 8 mar dwe nyaka sani koro pod dhi nyime. En nyasi mane ochakore kar saa 3 mar okinyi kama bende anyuola mag jogo mane owito ngimagi osiepe kaachiel otelo mopogore opogore kaunti ma Migori nyaka sani koro oseyuoro kae. Ka bende oganda osegolo paro mopogore opogore ka otende kod masira mar apaya ni. Ka bende nyaka sama weni alap wantiere ni nitiere ringre 7 ma bende oket kama timonegi alam. Wang'e ringre 11 kata kamano achiel kuomgi oseiki ka bende modong' nyaka sani koro pok ogole kar kano ringre no. Achiel kuomgi familia margi koro pok oikore ka ringre 2 mabende ne owito ngimagi masira machal kod koro pok oyang wegegi momiyo nyaka sani gimbe koro pok okelgi e kama koro wuoyo bende nyaka sani koro alama kama dhi nyime. En nyasi bende koro chope kod governor ma Migori Ochilo Yako mabende nyasi mabende ochung'e kod county ma Migori mabende county nogolo omenda maromo $1 million ma otigo e chenro mopogore opogore ma oting'o nyiewo sanduku kod gik mamoko mar siro familias gi mabende nyaka sani ne owito johera margi e masira machal koda mae. E nyasi machal koda mae sama bende koro ilamo ne chunje machal koda mae paro bende ogol mopogore opogore e yore ma inyalo geng'go masirago mag apaya to ahinya e chuny bomani ma Migori kama bende osegol ote kata mana kwayo ne piny owacho mar kaunti ma Migori yo makare minyalo kel masira makamae kik chak timre. Adwani mondo koro watude kod jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori mar ng'eyo to kwayo mar oganda ywak mar oganda ka otenre kod keto kang' makare mane masira kik chak timre chuny bomani dhi nade en ang'o ma gichano keto mondo masira machal koda mae koro kik chak timre e chuny bomani. Katibu adwani ichori machiegni adwani kuongi yangri ne joneno to masira ma kamae nyowe ka chi mang'eny owito ngimagi. Penjo mipenjo kacha maduong' mokwongo en ni tang'o mwaketo mar geng'o masira machal koda mae to ahinya e chuny bomani. Erokamano George, kaka sirikal ma kaunti ma Migori ka waseketo chenro mopogore opogore mondo mi wageng' kik masira ma kama chak timre kendo. Nyo oyudo ka nyo masira ne timore nyo oyudo ka wasechako keto yo mar yawo apaya ma Migori mondo mi joma chung'e bath ndara kar mago ohala matindo tindo bath ndara owe ndara thuolo aeto gi mamoko. Koro kuom mano wadhi mbele gi chenro no ama medo kwayo jok ma timo ohala e bath ndara kendo ma odonjo e ndara ahinya ni sama koro waduogo ka osetiko masira ne mondo giwinjre kodwa wawinjre uru mondo mi waket yo obed maler mondo mi kapono ni gima kama ochako timore kendo to kik wawit ngima machal gi ma jowagi owito sani. Masira ni biro kinde mabende kwang'iyo kata piny ka nitie masira mag apaya mathoth. Ang'o ma uneno ma onego tim mar geng'o masiche ni? Pok opuonjo oganda malong'o yore mag tiyo kod apaya koso midhiero ni kanyo? Oyo George, en mana ka thoth ji ung'eyo kaka sani piny chalo gochumi be kaka chalo. Thoth ji ne yo mar manyo. Koro e manyo no thoth ji temo sudo machiegni kama ginyalo rome gi joma nyalo ng'iewo gige gi mag ohala. Koro kuom mano ok wacha jogo ohala ahinya to watemo wacho ni ka ji owuoyo ma ji owinjore tinyalo los chenro maber ma ng'ato yud mare matin mochamo to at the same time kendo waweyo thuolo mondo mi jawa matiyo gi ndara. Kaka ing'eyo chuma to gi ringruok meneno ni ok owinjre, chuma be ok wat ng'ato. Koro wago uro ohala maber ka wayudo tong'o matin ma pile pile to wawinjire mondo mi sirikal be yud thuolo ma yawne godo jopiny madwa tiyo ga apaya e yo makare mondo giti godo. E kinde mokalo piny owacho maka nolando ne giketo omenda maromo $1 million mar siro familia gi. Konwa ni to omenda ni osechopo ne familia gi ang'o giri sirogi e chenro machal koda mae? Sirikal ma kaunti ma Migori ka kotelnegi gi gavana marwa Dr. Ochilo Yako okawo thuolo makende
mondo mi wachung' motegno gi familia manyo oyudo masirani. Nyo ne jomoko ng'eyo, nyo wawito ngima ji 11, joma dongo 10 to gi nyithindo gi nyathi achiel. To kuom familia ka familia, sirikal mar kaunti ma Migori ochung' ne chenro mag ik, ochung' ne sanduk gi gik moko te machalo kaka bill mar osiptal kuom joma nohinyore, to gi mortuary bill, to gi transportation. Bed ni ng'ato dhi kanye kaka nitie ringre achiel mawuok sani kadhi Siaya. Mano te wachung' ne mondo mi wachung' kaachiel gi jowago. Erokamano mano jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti Migori bende olero okenge ma gisekawo kaachiel kod kony ma gisegol ne familia gi. Koro pod wago tachka mar winjo twak mabende dhi nyime, to ahinya bende dhi gol kod gavana ma Migori ka otende kod masira gi. Ka bende oganda osegolo ywak margi ni mondo ng'i yore makare ma inyalo geng'o masirago mag apaya to ahinya kaunti ma Migori. Erokamano nya Jojo ma lipot manimba ahinya ma bende wawinjo okenge ma piny owacho mar kaunti ma Migori chano tiyogo kendo kwayo mar jogo matimo ohala ahinya e geng apaya mondo oyudie thuolo mar winjruok kodgi mondo masira ma kamano kata kapo ni nyalo timore to kik oyud ji machiegni ma okel lal maduong' machalo kod ma obedo kaluwore kod masira ma tarik 8 mano timore bomano ma Migori. Erokamano Jojo ma ng'eni pod ibiro luwo wano kendo ibiro miyowa moko kuom weche mabiro wuok e twak mar jotelo mopogore opogore kaachiel kod anyuola mag jogo ma owito ngimagi e kind alama